Intiere kaka ma Mombasa osechako tiyo mapiyo piyo koso tiyo maber koso ang'o museyudo in kaka osiep do? Tiyo nikech koro cases te dhi kanyo, ji wacho ni cases kosedonjo titieko piyo. Iwacho ni kidhi kanyo, jok modhi go report, giwacho ni ka gidhi kanyo to winjo, giyudo ka court orwakogi. Koro luor ma ji nitiere godo gimowacho ni stigma gi discrimination ma ji wacho ni mako ng'ato mondo kik lusi. Kanyo idhi ti inyalo yudo. Iwacho ni ok idwa ni mondo neni, nitiere kaka ginyalo loso mondo omiyi privacy. Kiwacho ni iluor ni nitiere kaka ng'ato miyi luor, inyalo wacho e court, to court nyalo golo amri ni ng'at mineno ka buogino wadwa ni mondo polis okwere. Kokamano to ng'ano ikwero mana kanyo, tinyiso ni kapod omedo gimotimono inyalo make. Mano nyiso ni survivor nyalo dhi kanyo kong'eni ywak mogolo kong'eyo ni inyalo konye, ng'ato nitiere mawinje. Nikech jok manitiere kanyo bobedo specialized, gi understand context mar SGBV kaka chaloga, kaka ji yudo ga luo, kaka inyalo yudo ni gino timore e ot, kaka mano nyalo miyo